Sedonjan tanah gue. Ngadang mati na aku sini. Ana dot. Nah, nabe, anda don. Itu kaman. Itu lo Chenro ka wala kwa sana ke wodo ke fulu tero kanya. Ange jirani ke do amo go amo. Bi tata biya. Ayo kaman. Ay. Tidak, ikau TV na nadu ang naduak na. Ikau TV. Ya, ukau nya kai fan, kila yo kadwa ko, kila fan no. Kana kudu seti sani chieng rentel gino. Ukau nya kamogo. Nya ko pete ya. Kada kude chwana salad man ka salad na wichira ko mana moya marwi chukawa ka salad ukawuone an kama dak mar kai oto kewe dak kama tengi kimoko salad tiwe sedi gimora more on salad onge mafuta onge dagal mon njanja Kenya kai nyaka sisi amgo dego adi pimo nango mutatawa hiyo kitu kadwa walo kuru kau gimana serius? Ya nyaka ya. Jirani. An kama ngiyo, kadwa dar kai, wakadwa ngiyo makagi. Kashuka sependi asengi sini adwaro kadwa tugo kaendi. Iwi nyoche ka angomolalka. Kashuke meya, ebiro meya. Wanjagi werigo. Njagi nyoche kolalka. Iwinja mano gimane osomo kwongo. Mara riyo, ingeni gimane dongna yuri ke odwa osomo tre. But ne beinira. To beira chegi moda ngoma konyo wakida kodi. No plati la mara. Ni do pesa di. Mia uchi. Kashuku mdangi oji njagi mia uchi. Kashuku dangi oji njagi mia uchi. Mokwongo wane. Atwangi. Madam Benika. Hey. Wait. What are you trying to do? I'm asking you the very much question. This is the morning. No, this is the very early in the morning. Hey. What are you doing? Wait, no, wait. Go slow, my friend. Go slow. Hey. Go slow. No. Don't catch. We kaya yake ndio kaenda kaburi kaya yana maki. I'm telling you, my friend. But Dolu angematen. What in Loremos. But this one. So what is not happening here? No, what not happening here? Where watch? What not happening here? Wait, give me mark on the mark. What not happening? No. Don't do this. What is happening? Happening. Nani omaya simbega, nani sema pesa na, nani osekwema okani. Tama indicate tango. Ama indicate. Meaning is a thief. A thief. Manade ano kana team. Manade biwa kashuku sadako dikaya. Kupasukana na goyo kawundi. Go slow. Not slow. Who do this to you? Who? Who did this to you? Who did this to you? Who you do wrong to him? You how many wrong on I give man a thing my bed? Who did wrong to him? No. About the topic, about the topic now. Iwi jaja tell the money inside this. Yeah. Who lack the money? No. Edwa cow gigani dwa did God. What the matter? Matter to tukuni money. Matter and give my channel ya. Ngani no one inoka. Doka pinyuru ngano biro ginyako. Yeah. We wacho maneno mawacho iwinjo siepna. Ot ka wasebedo gi problem ina lenga mokara ni Japolo modongi. Accusation. Accusation. Sebedo gi nyako ka
Akiushi nango. Akiushi sebiro nyako ka. Ai mano kinyinge nyako ndiluongo ni ngane. Susana. Susana okeda kiushe sone. Koro Susana ubiro ka. Ko Susana nyoja keloka. Ero. To mokwongo kashuku no uso njagi. Njagi mano njagi njagi. Na duka yudo mara yudo kashuku kada uso mattress. Mara de awuo kaka shuko ramandash monda awuo methko. Kaduka nyako maweo ka. Ayudo ka nyako ishawe. Nyako no. But in that situation, we the ladies. In that situation, the ladies so nowhere to be seen. Nowhere. It's somewhere stolen. But it's somewhere, but the advice I can give you, the advice I can give only you. Me? No, not me at all. You are the accused the person. But because I'm the new tenant, Manigingufu. We will search every house. What is shadow? Otmora mora. Majomo sebedo kanino nono with ko yude ga lady. A lady will Yege wajiri ko yude ga lady. Ada ko diko boys. Ada kedo. Kono shechwanya ko. Hapana. Let us shine. Manyurua. Manyurua. Kasuku. Let us shine. You will find me. Talnage awet. Koro in. Kanyako. Olani. Kasuku. Okolal kasuku pando. Kasuku. Awuyo kodi kaka ngama duong. Bakenda wuyo ka ngama nigo authority ma wuyo plot gi. Kenda wuyo ka kinekondaka. Wekere simune chi. Kobosling kasuku. Ko idwago rikoda. Gima wacho. Okaluor. Gima wacho. Ni wadhi wuotho ka mos gi authority magolo kae. Gi maximum authority gima ntiere this plot wadhi wuothe ot kaot an kine ya wang mawito kendo wadhi sacho aka wang mawito gudu ginene en piny okinyi to nyako ok nyal dhi kamoro apoko dhi mabor modi be matamo gete ne ja boka wete koro kobwas ile mitetwa luwi moda go bangi kiti ando kadhe jo moda go bangi kiti ile mitetwa Okiwiji, Okiwiji. Where utaenda? Okiwiji. Why not? Allah selemo. You are a stolen property underwear, no? Unload, you are the unload. No. Unload, no wadi ko ni. Kobwas. Unload, ingudi jare. Let this man remain. Remain. Alu remain behind. Remain behind Mara. Remain alu remain no. Alu. Go gi motin. Na maduong. Kobwas gi motin. Kech an go turi kimaka betka. An go turi kimaka. Wala cha gi organ kaje. Iwinjo gi mo. Be machi chiko. Machi chiko no pande. Koro la. Fachilie. Authority. Ko ni kake dia dor anto kita de. Be kama. We nyisa kaka. Don't ever try to teach me how to enter in Okatichi. The way me nyalo donjo go. Manga makro tag. Tale maluwi an vice tag. An rom gi beti ga ba nuwo. Ka shuki ngidi do ni watch ni. Kobwas. Ine maingi wa. Ora ko gi nyon tanua nyono. Odi. Jangan kaj, odi. Ingene kabe poko paga. Bukan ne ko baba. Jangan kaj. Bueno katul red, pokoro mangati more ma window go exhibit evidence rombo ko timoro mangati more sani ma pin koko musani ko nendo. Jangan kaj, wale mus mango. Ikaga kijuku mango ma kijuku mo etol. Dokoro winjo ko ngenya ki. Wanyisi. Dokoro winjo. Ano ka wuga goja nyaka ka kwa biro kai. Mupiere gi molal e landi kama jiodake. To je kama jiodake an ngamorito kai.
ok adwa ni ji dak gi wach moro mopogore opogore matindo ni kian imang'ani ng'a imang'ani gini janyakae wuon kijukuni ni kanyo amang'a wang'o won kijuku dok matol jodak e plot to ma kijuku ng'ato mo kijukune kwani shida ntiere kanye plot kar kae ineno jal modak kani mako bwas ane madaka ang'e wendo ne olal manyako to kaka wayudo gini kae meaning ni kare entie ka kendo mae mano rwako wendo lal meaning ni wendo ni kae at my age ajaduong' makata onge dhako adak yuda ka akaw wendo no en wendo machal nade nyocha ka ayang'o dhiang' kar kae janyakach tag robbery sani kendo dhiang' wawe wach dhiang' koro kendo an robbery mar dhano an atimo woman slave trade ma janyakach ok inyal kawo handles property mikete odika akedo kachakono kendo mano nonsense moka ero kendo chakuru chon kabisa okadwaro jinga kendo nyalo bedo penalize ketho na nindo kadwaro wat kabisa kila mtu faka woge doda kabisa watem kata but ngane wacho ni nindo Tungamuchi umana gigambo chimba pingi to isi mai kijuku bare madam ini kana wuri tiwenda kimuvi kana nisi bas kuru ka mwabe yani kuru ni wacho ni dot kabo wadwa limo any dog biwa wote ni ale toki Adi hey Ugane Uduo kendo. Jatelo ng'uon. Uduogo. Ng'uon baba. Uduogo. Baba kwa biro. Ng'uon baba ng'uon. Abiro chiole wiyo gi wet fry. Ai, ng'omo dwaro ka? Ang'o midwaro ka? Wach pepio. Ang'o midwaro ka? Jatelo. Ntigi mano wachna. Wacho nang'o? Nolale plot ka. Koro nang'o? Awuotho ka bupepio. Nyako. Auso ka nyako ot. Ouso ka nyako ka. Nyaka anabiro ka mana pesa iri to nyako to pokimiya. Aya pesa. We want indu bidwaro. Nene ana telo taluwe. Onge gima na dhi. Wach ni nyako dumini mi wacha ni nyako. Mimi sanwe bwa mni. Wewe abro chiole gi wet fry ka te auso. Jatelo ng'uon. Koro in wuora in wacho inang'eyi. Mang'a. Ana ni en dakot namba Ang'o dwaro un nyicho maya kai chako duo ka sani. Okwano. We ndugu ngoja. Riwuri gi jogo mondo maya. Ni riwuri gi Asu uwe na onge donge. Uwe na onge. Ni riwuri gi jogo. Jatelo. We monda nyi. Okwano. Ka kuringo kang'ada ng'ado udong'eyo ni ang'e wanade. Ai. Mayo. Mago ringari atro sana. Jatelo. Ukao kero chako duo ne kanye. Onge. Uso kanye. Onge. Ili wachi wacho le talewe utero kanye. Ai. Ni tero kanye. Ini ng'eyo. Utero kanye. Anakia. Unatoa. Kia. Jatelo ku gima na onge. Gimro manye kago mago rent mar 1 year okachul rent. Ndik na barua mar rent diom na receipt. Diom na receipt. Jatelo dong na gero gi gimoro gimoro gero gimoro tibiro kati kao giga ni gero gimoro. Tamanya timaya. Jatelo ufa nyalo gero o. Alo kan jatelo atelo kae paka kae. Wala da kidu ma website achama wada ka anke. Achama ngosani. Jatelo maya ka. Kar bichul dueche go te mondo dwe manyien wuoye. Gima no obiro leka. What now? Nyako moro ge. Nyako. Alo ke nyako ka. Jatelo weka. Gima no wacho. Akare okwechu. Dueche. Dueche opo ngeko. Ahora sani mo wandike. Okarua ni mai wai. Ndugu bia aitu de ali Aya. Dueche uche. Aidi iko. Indiko piny. Dueche uche. Cartas. Maybe go poster.
Gima biro le tele. Ah, kwe ringo bia kai. Ngeno kawal bio manyako wadakara kinyako. Anyara nokola. Ngane mo nyara. Wichadi. Teto ni make gup ngata ya. Wichadi. Adak wichadi. Ha? Adak wichadi. Awuche. Awuche. Kono kwande kile ni tata. Onge. Yonge bu. Onge. Wani adak no kijigo la kolo giga. Ipo da. Ko ambaru office. Ipo biro. Bia oda. Abi bira sani. Beta matamo wala ka to winya kira wet fire kai ta matamo wada ka an cage kuma ya kama. You will do. Do dia ni. Anggo me udi mo ma wada. Nan ke. Katanga Inga. Anga ada ko di. Ana mano enot mo coach. Dak nge ya. Ngeru. Ambe asengira ko. Kana pangku buda ni. Bokne ngira ko. Ini sibur mana? Kita lo goluti pen. Wano manya kono bat Aku suka nyirot ka. Onge. Mori, ibe. Kata mani. Bawa ko iparo. Unya ko me manya. Unya ko. Imanya ko. Ora. Abaja de lo dibego. Me manya ko. Ngani madake mora. Como ani masias kama. Mora, Ingene kwa na bola programa. Para muturu mokasare. Aya. Kuja kuchiwa kama nao. Opela isi. Ana kwa bichi weekend. Tani me na ime. Dohangi no nega. Sio odola nyaka pin. Ini mwa ara chi. Amanye mondo kaka tena ko nyaro do Ni chika. kana nyako ni tiere. Jaya kati mani nyako. Ukawoni nano. Nyalo kidi ubinyako bwana. Bwana ngama janjuri okpin bwana. Niwe tibu mondo. Hani ngene kama yude. Ine no kama yuati enda kuru chinja. Macho kini naringo. Macha manyo sitan. Manya gilgoro kode. Ngani man ginyayo. Manyaka to produce. Nikidebe no honke. Nikijukuni We iwacho ni kesungu wacho ni whether you like it or not. Nyaka to kuro goal. Whether you like it or not. Nyaka to carry kori goal. Janya kat. Mana mama mane. Janya kat bukan na okay. Who's that? Janya kat buko ko ba? Giduogo gi dhi romre. Wase wuotho kamora mora. Koto se prove ni nyako ni mentire go. Kaluore gi evidence mo mago kani. Nyako ni akiproduce. Whether you like it or not. That kesungu. Ever you like it or not. This is the evidence. Miwa wun gini. Will you pay the cost of disturbing my sleep? Ubrasolo! Course no wase achon. Course manani makuke nwa peisha. Janya kat gol nyako mida goka. Janya kat gol nyako manyini do goka. Janya kat. Awu kodi kaka tenant. Janya kat awu kodi kaka ngama ni authority sana. Janya kat. Koso ine na kangama hivi. Gol wun gini. Enluen mo dange, enluen. Ha? Enluen yo boss. Enluen. Enluen. Enang mo pio mena. Obi bedo luen, que no di bedo gi luen. Ipenda rent kosi penda nyako. Nyarko boss, mida ini ko mama nyuko stolen. Koki boy. Blood Gon nyako. Wan tenenda chiel manyako. Boss. Janya kat. Gol wun gini. Janya kat gol wun gini. Golo go kabisa bekora se oligi sae. Ne janya kat. Gol gino. And thou, we were most, you want my tech at my age, Kakatini. Shut up! Jesus! Hey! Oh, Jehovah! Rishwa! We olo konti. Wane poka luo ko ke paro na luo amona luo. Satan! Mokwongo richo number 1. Wuora gweth jogi neno kadonjo yo maber. Gik matimore ka richo mosetimore ok ang'eyo. Jochiende ma dibed ka wuora mondo iketh Holy Basilica Santos Deus. Oh! Rishwa!
Inyo wanga Japolo. Angati. Asherani. Huh? Can you take your time and explain? Take your time. 1 minute only. Can you win a plot? Ngomano any plot. Mokwongo mani sete mokosa number 1. Na we ni plot nango. So, awe plot wa. The plot ma one go kodi. We as a security okne kaka. Ni ka we ni matini inyalo ka pesa ka ungi. Did I contribute in building this plot? Who? Kako ni masego kifundo ni maseloro. Ini chulo kada pesa. Ichulo kada pesa. I was away. I want to explain gimose bedo katemore. Between Nyakacha and Kobwas, there is a lady go missing. And we found a lady this. A lady Kijuku. Yeah. This of a lady. I need a meeting. Immediately. Right now. Nenauru. Mera, nyuju sebe do kulalka. Ngamano mi last alal. month boku chulo ulalka. Ngamano mi alal. We mondi ka wuto kada rumo koda wachu ng'er. Ingele mu mai. Ai kichi man juchinde mo goloti dongo anything. Bingi juchinde mo wagorego. Wagolo juchinde mi beto nyaka gibeti. Juchinde mo ne golila ko nyaka gibeti. Otamo nyaka police ko gibunde. Tindi do wuka wuwa anything. Nyaka. In ape, iba di wuth moro. Koka safari. Ini ndo gisut. Odene ngich. Ongi kangi ini ndo gisut gitai. Ongi to pande nyar ngato. O gido ngai kupoka ka wana. Kesu no ne uka. Pani da kide ide. Kesu no wabe di bura sani. Kako Japolo ni ndo gikoti to madam gimaya. Wacho what? We monde ne ka wuto okene gbe ne rumo koda wach. Okone girum koda wach. Ni utingo gik mang'eny. Kana kelo ni wach. Kan marengo juchini mo gola rengo ma wekando. Ipane yot. We in constitution. Otingo gik. Arengo ma wekando. Neke kama ni kabe kwa ni moni kabe makiro ko kando ko ni jadolo. Goch kabul. Ko ni wekando ti wuon kada guru ne so ma ofu. Ka chieng' mana kelo ni wach. Ni wacho ni ana agine ne agine ne aka achoko weche mane kana ni yangu kanya ka ni yangu wich ni ide ka sani dine ka ka nyako Keno baya modhigo. ka okobwas ka bi wacho ka Modhigo onge kichupe mayudo. Ni malo nyaka piny gimo miyo mai dako. ma kanyo Ni malo nyaka piny gimo miyo di mai dako. Ingene reason be nitiere. Okane ko be ni gaga dogi. Kaki rwakore ni ko mai dako ngano koso timo ber. Koro akroke maki. Dangi ka onyar ng'ati sando kaka ka gigi michamo gimi rwakonge. Nyako ndo wuoth du. adiko bwas adiye kale gimoro la To nyako dangu kene do ka udak kale iwo kinyi. Uchanda gi kes pile. idake bungu Plot kai pana se report ka chief maro manade. Ingeni ya. Ase report ka chief didi. Ka chief penja ndia. Jomoko ai plot kanyo wago wadwa nge details gi. Nyakende go tama nge. chief isoti nyaki anoka chandi Ase kani wajna sizo chief. Alpo na chandi. No, ya wachini Ariyo inga. Ifa garo ni unsanu peso chulo ka chief okuchulira. Chief makelo. Gani mangega. Ke chimbe u chief manyalo nya. No, kashuke mami pesa to budho ko. An kenda golo pesa chon. Pesa golo kasuko chon. no samia pesa en be pesa uma Wala do wa pesa. Kolalo wa pesa. Ino semi pesa imbi ka pesa. oga penjo Biyo Japolo kambe mono we ashwa di chiel. Adonjo kadwa weche mang'eny. Ka un gi wach tuma Nyocho biyo kwa wa pesa. manyauru ne manyauru. Asera ni kara pesa mane dwa chane manango. Manyauru mapiyo. Pesa mane dwa ri wa kashuku ne Kaka manango. ng'ato alemo ne biro gi gweth ne jaja ka yo. ana onge gi wach Ko boss, go back. mare ya tre Saki kele koko karka. Dio ko boss dio Bat kijuku to nyagi gol. Temu matek Japolo. Ape jaja ka igo dono kamano ni manigere. Keno nyo ngisa no dwa Plot tu ina tudho. Nyo ngisa no dwa turo do dio secha ko turo. Okina timegi. we Ina wachini donjodi. we Ka umuona chopo. Ni chulo pesa tuno dhot go To kibidondo wa watu wa kweli. Obwase mawango yakendo chunya No, chunya. kijuku ni Obwase mbasi mare nyakwara. diori Obwase mbasi Oksane go kingo diambo. Ko iba da Kingo diambo sa bolo. diori I can do that. Immediately. I can do that. Du manade ko so dai woro. Bwasa watu ni diori. Satan. Bwana kinyago ya bwana. Ingene kana namba chief kanga go chief sani mabika sani. Chief. Ina na go chief mundu bi. Ani namba chief ka. No, kwa chief no do dao.
Ira go chifu bi. Donge wach. Asarani. Onge chingwa nyalo wuka. Onge chingwa nyalo wuka karamana 2 days duga yur kapulod ni onge koko. Ambe na yuecho. Daka yuecho to ka. Ayudo ka jogo dhao watni nyako nyingi. Ngamo mi right mar chako wuothe dhod ngaro ka dhod ngaro no duongo no manyo nyako kolal. Ngamo mi ratiro no. To kionge do an wange an right. Ngato nyako nyala he odni to lale odni ira duongo ne ji teplo te ni manyo nyako mula. Kana gini ka nyako no koyudore to mana oda. Odibo seti. Odibo seti. Nyako no kadhi fuaro. Odibo seti. Odibo na seti namba di. Oda yayi ki gada. No. Odi. Inge wajino. Ape naka yiro kadhi obo. I don't know what you will be. Then you come close. Don't come close to me. Come nearer. Yani inyalo dhi duongo dho utiji ni manyo nyako. Nyako ni odi. Dora ka uno lo. Eme loro dhodi. Omera awendo kiao kama in Lesotho. If you open for awendo will fly. Awendo will leave you alone. Kora ibere badingene tingik moko mambere ngena ngama jakretos ngama jatulo kisenge kosa mitimo asin michaki di raonde duongo do udiji ngema ber kuma gimano wateno ka gimaneno ka dongi na lose ngimana ka I lose life so nyako yakono enodi anything Ibe kawuono ibo ka trust nago ngama jatulo trust gi wendo wadibo sasa ikele ko sango dibo kangi bijo ka gine ka gire kara wang cha kasi bi we mo but bijo ka kwero nyatima de sukul en few oken focus but they ka ko wako to complain no man kitimo machingene ngama kama kimanyako tikonyo but the lady why en lady makonyo no kamai to en ngama kaso I treat the lady en you know o treat the lady no go lead the lady nyako de go mena kai asana miro do bigi party o mama nyako but kikwati kate bura moy bulungi ini abura no bura nyaka wuo akikidibu ki akro bura boga kon idwa gole na ngoto jito neno ka of broad daylight ja pesa ngini mangetek